Wakini machiegni nyakwara moga jwangi chenro makawuono maro ohala gi mwandu. Ma en chenro mamedo koloni yore mopogore opogore ka ginyalo chako ohala kendo tae e yo makare ka wami riekni mopogore opogore. Machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Ilongani John Okelo Olwal. Ana agoyo ohala mare kodhi milongo ni agrovet. Auso kodhi ni jopur. Achake 207 Homa Bay County, Homa Bay Town. Ohala kama na achako nikech chon natiyo gi jo Ministry of Agriculture. Kaeto nadhi atiyo gi jo AFC. Koro thothne nwamiyo jopur kothe to wayudo ka jopur ne chandore ne kodhi ka nigi biro Homa Bay ka nikech kuonde ma ning'eyo kodhi mendi en mana Kisii ema ninyalo yudie kodhi. Kefe mane kelo kodhi bende mano Ugis. Koro I decided when I retired to chak ohala ni Homa Bay. Nitie jowa moko makiholo kodhi, jo agrovet matindo makiholo kodhi to ok chudi. Chudo gi bedo lweny. Chudo gi bedo lweny matin. To gi jopur be nitie moko manyalo biro holi to gi chudo kaka ne gi promise mari mane giwacho gi chudo. Gima chielo challenge mosebedo matek ahinya samoro kodhi onge. Koro ka kodhi onge to jopur biro to yudo ka kodhi onge kanyero. Kodhi bedo maonge company. Jesgi samowa kama gisa moro matin kwa dhi mana ir kambe to wakone gi ni gipok kambi gipok kodhi maber nikech seche moko do ka gi concentrate yo Kisii kata gi concentrate yo Rift Valley to korwa koni do ka samoro giweyo chien matin. Gima miya mijing'o e tijni en jopur ndo seng'e duka wa kendo farming koro gikawo kaka ohala. Pur koro jopur gi okawo kaka ohala. Ok en ka chon mane ikone gi wach mbolea to ji ok dwa tiyo gi mbolea, ikone gi wach kodhi ok dwa tiyo gi kodhi. Sani gibiro ne kodhi no. Ok gimoro matin ipod isagi ni ging'iyo kodhi. Pesa ma gionge go monyalo ng'iewego, but they have known the benefit of having seed. Buge na an ga accountant matimo no ga profit and loss. Koro kwa kelo kodhi to kapok wachudo kata kapok wachulo gi te to wang'endo kodhi mano wakelo ni profit wa en ang'o. Wandiko books of accounts. Mano wakelo kodhi kama to wadhi wauso kama modong' en kama. Koro wang'eni wane ohala koso kwane ohala. Koro kothe ma ok nyal miyo ohala to be samoro waweyo ga matin nikech samoro challenges ma wan go en mar weather. Kentie kothe moko minyalo kelo koni to ok bidhi. Koro wakelo mana kothe manyalo dhi koni. Kata mbolea ma wanyalo uso koni. Bookkeeping ni ber nikech ibiro ng'eyo kothe mamiyo ohala kata ma jopur ohero. Kidano kodhi ma king'iewo to ringo ma ji kawo piyo mano nyisi ni mane kodhi ma ji dwaro. Koro en ema nigi kele nikech jopiny dwaro, jopur ok ofuwo ahinya. Jopur riek malich. Ging'e ni gima gikawo no gik ma gidhi tere. Ma riek malich. Japur kawo ma gima ong'e ni dhi konye. Ma kikelo ne gima ok dhi konye mida chune go e duka to oweyi. Obiro weyo ok obi kawo. Onyalo kawo mana matin to dwaro mana mong'eyo cha. Gima miya passion mar timo ohala ni en ni an awuon aja agriculture. Koro aneno ka bedo dala ni koro an dala ok dibed maber nikech aneno ka gima jopur duogonego ira kapod penja. Inyalo bedo retire jopur to ok ong'e na retire. Gin pod gibiro giwacho ni jaduong' miya kodhi. Jaduong' miya gima kama, jaduong' miya gima kama. Rano kamano is keeping me keta mondo abed ng'ama active. Ka gidhi ira awuoyo kodgi and the advice they get from me.
gima nyalo nyiso ng'ama dwa chako ohala ni en ni pesa ohala opogo gi pesa ne motiyogo. Ka en mar agrovet obed mar agrovet. Ndikri misachi wuon kaka ja agrovet, jomindiko go mi misachi gi. Koro ok ikaw pesa ni yudo no ohala ng'eny. Ohala ni en mana gima tin. To gima timore en ni ng'ato nyalo ni in gi pesa mang'eny, to pesa mang'eny no en mana mar weg kodhi. In pesa ni tin e iye kanyo. Koro pesa ni ja mondo go budget. Kigo pesa go mag jo kambe gi nikech gibiro bandi. Siasa naromo go nikech ohala ni kanago inayudo ka en gi chandruok mar go transport. Imiyo ng'ato kodhi kata ke yudo tenda mar tero kodhi ne jopur. Nyaka itergi gi mitoka. Koro samoro imiyo ikwa ng'ato lori, to ng'ani dhi chandi, miyudo ka oyuare kodi yan modumbi mane ikawo gi driver teri kuro, driver weyi, koth goyi, koth oketho ni kodhi koduogo dhi ti ke jok gidhi rumo te. Koro naromo gi jo CIC kana ng'iewo locha. Koro ne gikava na dhi dhieko. Koro kana ating'o hand jopur kendo ka dhi uso ne jopur gige, to yudo ka ain sua gigo makata gari ogore piny. To kaber gi wasiwasi. Abira ng'at moro ma anyalo nindo maonge wasiwasi, anyalo wacho kamano. To kane gari ogore piny gi gir japur, lora achiel is around 5 million, you know. Koro ka ok obedo covered, ohandi no dhi gore piny nikech ibiro pay. An nyinga en Lawrence Odhiambo Ochieng. An ja Homa Bay County, Karachuonyo e dhot miluongo ni Kanyadhiang'. Koro atiyo gi CIC Insurance Group e department mar CIC Life Assurance Limited. Smart Saver en chenro ma CIC noketo mondo mi ogandawa thuolo mar timo kungo. Itimo kungo e okumba. Nyisi ni sama iyudo pesa ni moro matin, to ikungo moro mabiro konyi e higni mabiro mbele. Ichamo matin, tiketo matin. Ibed ja biashara, ibed ja pur, ibed ng'ama ondiki e kembe mag ji giwegi, kata ibed ng'ama ondiki e sirikal, ama ibed ja puonj. Inyalo timo chenro maro mar CIC Smart Saver. En plan ma iwacho ni ikung maber tidag maber, mana kaka gidhongere wacho ni Smart Saver, ikung maber tidag maber. Koro Smart Saver ni en warwake ji te, lakini nitie kiwango matin mogik joma wakawo. Kaka koro chakre jo higa 20, obed kijana mowuok e college, to en gi pesa ne maratin, wanyise mondo mi onyalo chako kungo mondo mi kochopo mbele kucho en tie lek ma en go, tie gima odwa timo mbele kucho. Koro pesa ni nyalo konye. Koro jok ma kawo chakre jo higa 20 nyaka 65. Ma nyiso ni wamiyo nyaka jo wuonewa, nyaka kwerewa mapod nyalo, nyaka minewa madongo mapod nigi yuto, mondo mi gimbe ginyalo kungo mondo mi pesa ni obi okonygi. Koro jok mwang'iyo sana gin jopur, to gin jo biashara, jok matimo ohala, to gin jomondiki e kembe giwegi, kata jomondiki ka sirikal. Ka en ng'at ma jatimo biashara, to wanyise ni ibro kungo pesa ni wanyalo yude kowuok kwa M-Pesa mari
kata inyalo ng'ade e bank. Ka in gi bank account, inyalo ng'ad pesa ni e bank account mari. To kopo ni in ng'ama ondiki kata e kembe mag weg ji giwegi, to pesa ni inyalo ng'adi kowuok e yuto mari mwaluongo ni mshahara. Mshachi inyalo ng'ade chuth. Kata jok mondiki matiyo ka sirikal, kata gibed jopuonj, warwako gi ni ginyalo chako plan ni mar Smart Saver ni, to gikungo ka gitarajia gima gibiro timo mbele kucho. Kech wayudo ga ni sama ng'ato yike osedhi mang'eny, seche go koko dwaro pesa mang'eny kabisa. Nikech seche go koro ngima bet matek, odwano yude thieth maber, chiemo dwano chiembe maber, to samoro onge gi teko mar dhi mbele gi tije manotimo chon kapod en gi teko. Koro wawacho ni sama pod Nyasaye omiyi teko ni, mae sama ber minya chako kungo, iketo matin matin mabiro konyi mbele kucho. Koro pesa ma ng'ato nyalo chako go en Sh2,000, mano matin mogik. Ng'ato nyalo keto Sh2,000, ng'ato nyalo keto Sh5,000, Sh10,000, luwore kod nweng'o mari. Nikech gini timo ka in gi lek mari, nitie gimi dwa timo higni 10 mabiro, kata higni 15 mabiro, kata mana higni 20. Ken rawera ma koko owuok e college, ochako tich, wanyise ni chak keto gini matin matin, to biro konyi mbele kucho. Nikech wawacho ni Smart Saver ni mondo mi donji, higni minyalo kawo mondo mi save, mondo mi kung pesa en higni 10. Mano higni matin mogik. Then obro dhi nyaka higni 25. Koro diere kanyo inyalo yiero ni an adwaro kano pesa nani kuom higni 10 mabiro. Adwa kano pesa nani kuom higni 15 mabiro. Adwa kano pesa nani kuom higni 25 mabiro. Pesa ni koro chalo mar retire, mar aheri mari. Makata koponi ndikori kendi, to mae makoro chalo mar aheri mari makache moro koro iol, to mae pesa mabiro konyi. Oganda wa mang'eny pod ok ong'eyo weche mag kungo. Kendo pod ok ging'eyo ni ei okumba kae, e insurance ka, be ginyalo kunge mondo mi gibi gikonyre. Iyudo kendo ka samoro oganda moko samoro giluor ni samoro kokungo pesa neni, kochopo samoro biro manye mdwaro pesa neni ok obe yude. Koro wan watemo nyiso ji ni ber kichako weche mag kungo, nikech kata e piny Kenya kwa ng'iyo, seche moko research wacho ni ji matin kabisa, atamalo matin ni 4 emoseng'eyo weche mag kungo. Ji mang'eny watiyo to kizungu wacho ni hand to mouth, wayudo to wachamo te. Koro wapuonjo ji mondo mi ging'e ni iyudi iket 5 to icham 5, mondo mi chieng' moro ma koro ibo dwaro pesa ni tiyude. Koro watemo nyiso oganda wa sana joka nyanam ni gini ber, kungo ber. Onge giminyalo timo gi pesa ma iyude e mshahara mari aching'. Ber kikano gimoro ma miketo tenge, wacho ni gini tema biro konya e higni mabiro. Ka idwa donjo e chenro wa mar Smart Saver ni, oyot kabisa. Mokwongo wadwaro mana kitambulisho mari. To mokwongo nyaka ibed ja higni 20 kadhi mbele. Koro wadwaro kitambulisho mari, to kwa ng'iyo bombe wa Kenya mangima, wan gi ofise wa ni e bombe madongo, kata ka in Homa Bay, kata ka in Mombasa, kata ka in Kisumu, kata ka in Kisii, wan gi offices wa kanyo. Makopo ni yudo thuolo donjo office kanyo, to ibro yudo ng'at mabiro konyi, ibro ndiki mondo ibed achiel kuomwa kokadho chenro mar Smart Saver ni. To kata kopogore gi mano, nitie nembni wa maringo e piny kanyo, ibro neno kigo achiel kuom nembni go, ibro yudo ng'ama konyi mondo mi ichak kungo, mondo mi bi idag maber. Sama ng'ato ndikore, nitie ng'at mwaluongo gi dhongere ni next of kin. Next of kin ni en ng'at ma nitie kacha miketo ma kotimore kuom hawi marach ni ng'ani onindo, to ng'at ma ni next of kin ni en biro manye mondo mi obi, mondo mi omiye pesa. Koro Smart Saver ka wacho ni sasa misechako kungo, miseketo Sh2,000 kata Sh3,000 mari, to isebedo gi insurance, yani insurance mar ngima, ma wacho ni kop ng'ani ne en gi lek mar yudo $1 million kuom higni 10, to gimoro timore diere kacha ni owewa mapema kapok wachopo higni go, lek mare mar $1 million cha pod biro chopo, nikech en gi okumba mar ngima e kungo neni. Koro ng'at ma en go kaka next of kin cha ema CIC biro manyo
to ibro luonge mondo mi omiye pesa mar nyawadgi kungoni. Koro en ga yot, ok en ga tich matek ni kopo ni ng'ato nindo kapok ochopo sama onego yude pesa, ni koro bedo tich matek ne familia mare mowe chien. Familia ok thagre kendo ok gilu gini yo matek. En nitie chenro moket maber kabisa kaka giyudo pesa. Gima nyalo wacho ne oganda ma neno sani ni kungo ber, nikech kokikungo to samoro ok ibidak e ngima midwaro mbele kucho. Kendo wacho ga ni ber mondo ichan chenro ni maber. Kikoso chano chenro ni maber tibo yudori kama rach. Koro wawacho ni chako chon ber. Koro sani ma pod Nyasaye omiyi teko, in go andi moro itimo, in gi puothi moro ipuro, in gi tiji moro itimo, obed jua kali indikori kendi, ama undiki, ama itiye sirikal, ibed japuonj. Ma akawo thuolo ni makende mar rwaki mondo mi ibi mo CIC ikaw chenro marwa mar CIC Smart Saver mondo mi chak kungo ne ngimani makiny. Erokamano. Negin sigendni lakini aningene samini bazuma najichwadi tu yeseche mag thum mane oda mimi nalo jambo la nisombo akili wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Olena ni chiega to jonyuol ne jolemo kabisa. Koro ne ok dwani jathomo nyom nyargi. Koro nobi maya olega. Ng'e wende, weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich Abich, Sari Okinyi, kik bai. Nairobi bende iseikore ne Fish Market Live Nairobi Edition. Geso tarik 28 dwe mar auchiel higani endi kochakore saa 7 mar odiechieng' nyaka che. Costa Ojwang gi The Fishers Band kelo ni buro mapek Uhuru Gardens Nairobi. Chungolo kaka Susan Owiyo, Prince Inda, Winyo, Bran Sigu, Okelo Max biro kelo ni ngolo ma live e stage. Kautiko mari sani kokale social media pages mag Costa Ojwang mondo idhi winj meet mar Fish Market Live Nairobi Edition kosirni kod Ramogi TV, Ramogi FM kaachiel kod Citizen Digital. Kick by. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage, to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Nyako manitino osekawo pacho wadu. Niti? Anaparo kamano. Kata ka nyakono ber machal nade, an okane kako nyalo bedo chi wuoda. Okane gima ber kuome. Machiegni kendo nyakora Ramogi Jwang' e chenro mar ohala gi mwandu, kendo en mor mara ni pod ikete karka e chenro ni mar ohala gi mwandu. To nyaka sani inyalo tudri kodwa achiel kachiel kokalo SMS line wa ma en 236600. Ikono ohala ma itimo to itime kanye, to isetime kuom thuolo marom nade. Kuom mano inyalo ornwa ote bende kokalo e Facebook fan page marwa mar Ramogi TV kaachiel koda ka YouTube ma en Ramogi TV.
Nyakwara Mugajwang kawuono ja ohala mar juma warango Roni Aboma. Roni Aboma en manager mano matayo Golden Kinsmen maen kar liedo e kaunti ma Nairobi kae. Sigana ni watimo achiel kuom kare mar ohala mano ma iluongo kanyo ni Lavington. To moko bende nitiere moko e boma ni ma Nairobi ka gin gi lek mar chwale nyaka e gwenge mamoko. Ahinya e kaunti ma Nairobi kod aluora mage. Ponono chimoro ne gichop nyaka e kaunti ma Kisumu kod aluora mare. Kawuono oleronwa sigana ohala ni mar kinyozi kata mar liedo itime yo machal nade mondo bed mopogore. Tinende die jogo malielo wi to luoko kata die jogo maliendi to bende ok keta spirit e wi moro miket ni matin cha to giluoko wi kendo gitimo ni massage mar tielo mag lwedo iwichi mo mang'we ng'ar mathoth ahinya mantiere kar kae e kargi mar timo ohala ma Lavington. Ohala ni kane gichake higni 6 gi wiye mosekalo, ang'o mane gintiere godo kaka mise magi to nyaka sani bende gintiere kod mise go. To bende kono wasigande kawuono ni nochako ohala gi to nyaka sani gigi moko notime manoloro kare mar ohala mar ariyo ma bang'e noduogo chier kendo. Ng'ama chako ohala to podho riekni mage mantiere tinyalo time e yo machal nade. Roni Aboma e ja ohala mar juma kawuono. Aniluonga ni Roni Aboma, ati industry ma beauty and grooming. Wadil gi joma chuo ng'enyne, but jite mang'ado yie wigi warwako kendo e industry wani ata e kinyozi wani watimo gik mang'eny kochakore gi ng'ado yier wich, waloso tielo milongo gi kizungu ni pedicure, kendo timo manicure mano loso lwedo, watimo nyaka facials mag loso wang'. Koro wan gi facials mopogore opogore mwatimo. Koro kibiro Golden Kinsmen ma nwachako higni 7 mokalo gi branch wa mokwongo nwachako kumilongo ni Southfield Mall mwatime for higni 2. Unfortunately, due to some situations manotimre, business no kodhi mbele. But no kwa give up. We continued, and God willing nwayao branch wa koro mar 2 ma ni Gateway Mall. And kanye mana koro wachako kwa understand the industry maber. Na from kanye mwasebedo kwa dongre mayao branch wa mar 2 Kilimani along Lenana Road. Then wachako yao Makai Makoro Lavington, the 3rd branch Covert Square Mall, 2nd floor. Kapokichako the kinyozi itself, there are factors mang'eny monego bed ni ng'iyo and get into consideration kapok we keto business ni in order. Mokwongo chako gi location. Location ma idwa kete biashara kumibo kete both determine a lot kaka flow mar business di bedo ki everything. So location play a key role kidwa chako. Mar 2 en pesa. Idwaro good capital mondo ichak di something. Lure gi kumidwa kete no, bende capital board determine gi kaka idwa kete, gi standard midhi kete, gi the type of clients midwa attract to your business. And ichaki your number day koring your staffing. Jok midwa keli tigo. Kech ma play a key role e business midhi timo. Jok midhi keti tigo de business ni madhi ensure ni business ni obedo successful kata ok success. My whether kete in the way ma inyalo chako business, me employ your staff. In this case, I would give you a categorical example kaka the barbering. The biggest challenge and they keep on shifting. There is something milongo ni inyieogi. Yudo kichako biashara kise set up maber ma everything picks up. Then yudo ka ng'ato biro kendo yao machiegni kodi chaka ujogi miseloso mise set godo standard mari high, then you have to start again. And those mago challenges mantie
but should not stop ng'ato kuom dhi mbele gi biashara mogoyo. Koro gimonego ng'ato tim en mani, ichaki dok e drawing board, chaki kela new staff, i-train maber. It will affect business for a period of time, but i-groom pole pole, then we reach manakuma nintie before. Staffing and one of the key pillars mag industry. Koro mondi maintain, mondi bedi good staffing, mondi avoid that frequent movement, nyaki reach staff ni maber. Mokungo nyaki ensure ni staff gi chulo gi on time, endo pesa gi odonjo kako nego winjre. Gin jok most of them tiyo gi commission, koro nyaki ensure ni pesa ma ng'ato tiyo, oyudo pesa ne on time. Then number 2, we ensure no create negi social welfare ma they can easily survive within our organization. Kangato yudo inyruok moro, wabiro ga together, kendo we ensure ni jite watimo gimoro kaka team. Koro mano miyoga ji feel a sense of belonging in our business. It's not always about joka gi jogi, and about okay, kata about management gi staff. Obedoga as a team. So this ensure everybody will feel nigi belong a business martin, and all of them feel happy. Number 3, wa advance negi, wa create negi environment maginyala advance. In this forum, what temo negi keto negi gik moko ka loans, momiyo gi loans maginyalo duoko mos kagigere godo pole pole. Ken loan maduong' ahinya, but en loan mamiyo ng'ato nyalo wuok from point A to B mos to gigere. Magi gin ways mwaketo mondo jogi ogere. Record keeping, abo chako gi mar sales. Kidonji boyudo ka wan gi POS system ma all the sales ma otim bedo recorded. Koro once a service otim, ni POS system ma bedo recorded. And koro mogodhiambo, ntie reconciliation matimre from the POS system. Mano is on the terms of sales and revenue generated. Kwa doc or kaka wa reach out to clients, wan gi various platform mwa donjo godo ir clients mwa deal godo. Mokwongo wan gi social media, wan gi Instagram, wan gi Twitter, kendo wan gi Facebook. Magi platforms ma reach godo clients both manyien gi mose biroga. And then kendo wan gi a database ma keep godo clients marwa. In a way, masama ngato biro mochudo, their contacts automatically donje a system. And this database watiyo godo mondo what track clients, one know the service, the kind of services magitimo, maka wangi promotion. In addition to those social media platforms watiyo godo, wachako ketonegi those platform matimonegi reminders and also timonic. And then kendo in addition to all that, staff for Mwandu godo, the babas also keep the contacts. Kendo ginbe gitem konyo timowa follow up on clients, kendo gimiyo referrals motim manyien gitimo koro follow up, both it's on both ends. Koro mano as also maintain clientele base mo kendo medo o improve. O kanya chiwo the actual amount lure gi kaka ngato dwa chake. Mana kaka senyisi industry ni ntie cadres mopogre. Ntie kaka ibo chake kalure gi client midwa serve, location midwa kete, gi the nature of gimidwa timo. Koro amount minyalo chako go biashara ni bo depend managi these factors. Koro in a wide range, mokanya specifically wachoni pesa makama ema dwarore mondo ichak business ni. Mana kaka kisewuotho around ibo yudo ka nitigi ng'eny but gipogre. Class ka class bo pogre. Koro the nature of kaka itime ema bo determine the amount mibo dwaro mondo set up. Mokwongo mondo wa retain kata wa attract clients moko, wa ensure ni wa offer top notch quality service. Because services to in uniform, minya be kumara mama yodi, but want what money the quality service, ma you will get value for your money. Mano mokwongo. To kibire shop worker, bende kate branches wate, enga uniform in terms of our operation. Wa ensure ni sama client obiro,
Sama in gi nyathi matin, wan gi PS, nyalo tugo sama rito. And then ng'ama duong' kobiro sama irito service, wa offer some drinks as you eat, soft drinks that is, sama irito. Moa ensure ni sama irito no to inyalo serve gik moko ma in a way nyalo miyo we feel near your part and parcel of us. And then in terms of samirito no bendo wan ga gi magazines wanyalo ga misamia irito service mondo otimni. Koro kidwa yudowa Golden Kinsmen, inyalo reach out through the various platforms man go social media. Inyalo reach out at Golden Kinsmen both on Instagram, Twitter, and Facebook. Kati inyalo gonwa simo e namba mar 07 12 586 336. Mane namba minyalo yudowa go kigochi inyalo timo booking. Kati nyalo mana walk in our various branches. Ma branch wa mokungo ni Gateway Mall, 3rd floor. And then mara rio ni Kilimani along Lenana Road, opposite the Nigerian Embassy. And then mara dek ni Kovo Square, Lavington, 2nd floor. Nyakwara Mugajwang kawuono wawinjo sigeni adek mago Ohala. Tadier kanyo nitiere wach mawuok kuom jalony. Wawinjo odiochiengni ma kawuono. E thuolo ni agoni erokamano kuom bedo koda nochak chenro ma kawuono mar Ohala gi Mwandu makoro sani wachopo e giko mare. Juma ka juma chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Mano saa 1:45 mar otieno, chenro mar Ohala gi Mwandu biro ni. Mane gimomiyo juma manyien wadhi bedo ka wakelo ni chenro machielo mar Ohala gi Mwandu. Wadhi somo ni riekni mopogore opogore ka ginyalo chako ohala kendo tayo moro bende ma ponono isechako. Mane gimomiyo kawuono kiwinjo kosomni paro mariek kae, inyalo kawe kendo ikete tim. Ohala mabiro kata ohala ma idwaro chako manyien. Oriti masani. Nyinga Cleophas Oluoch. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag Ohala gi Mwandu. Donje viewsasa.com.